Wakanyo ni kaluwore gi pek mar ngima ma oganda mathoth kale pacho ka endi moko kuom josiasa kod jopiny ojiwo sirikal obed kod chenro moyiedhi mabiro duoko chien midhieche ma kamago. Achiel kuom sekta ma idwa ni ketie maino en mano mar somo e yor tiego jopuonj e lony mabiro miyo giyudo mapiyo thuolo mag tije kaachiel kod ohala. Joja oko nigi ler mar wachni. Manifesto mopogore ma duond buche mag siasa osebedo ka donjego e telo ikoni en achiel kuom gigo mamiyo uchumi ma pacho ka medo ridore ni mar jatelo ka jatelo donjo gi manifesto mare. En gino makoro miyo moko kuom jodak Mombasa koni piny owacho onego chuog chik mabiro nyiso chenro monego ta e thuolo malach. Kenya should have a blueprint ma each and every president wabet get experts ma losonwa blueprint mar piny maringo kata for 20 years. Koro president kodonjo 5 years to implement part of the blueprint. Okirang na tene president ne oyako kama oyako loma kama wabende kwa donjo tu wabende wadhi duoko pesa wadhi mna yako kaka en mano okukonyo jopiny. Ili rais hawezi kuja kusema tunawajengea barabara. No, hiyo ni kazi ya waziri wa nini? Wa barabara. Nitawajengea sijui shule. Hiyo ni waziri wa elimu. Rais kazi yake ni kusupervise, si kuhandle. Maino bende gikoni onego ketie lony mag pur kod pith mar gayo nok mar chiemo kod wach kech e pacho ka. Kenya sani chalo ka gima kata deyo machon ka oloye. Deyo machon ka nido ka negi agulu moro mano kane e bando. Kenya nyalo wacho seche ma kichu wuok ka Kenya da manyo bando pinje ma oko. Deyo machon ka negi dero. Kwero machon negi mondo, kama ne jaduong' wacho ni kakoro piny odhi matek manade koro dhi e mondo mare. Kwa nini wanafunzi hawasomeshwi mambo ya Kenya kama kwa mfano agriculture, mambo ya mchanga tofauti inaweza kuza nini, ili huyu mtoto akitoka anakuwa expert wa soil, anaweza kuanalyze akasema hapa Ukambani tunaweza kuza ABCDE na inahitaji ABC. Ule mtoto akitoka anaenda kazini direct. Ne bende gilero ni omenda miketo thenge ne apis jatend piny Kenya onego duok piny mar gayo wach jatend piny tiyo gi omenda asasa. Nimetembea nikaenda UK. Hiyo si ni wale walikolonize hapa. Prime Minister anaenda na gari ya moshi na watu wengine akienda kazini asubuhi. Kule Netherlands Prime Minister anaenda na baiskeli kazini. Sweden ndio wanatengeneza mavolvo. Akona kavolvo kamoja anaenda nayo kazini. Nyinyi ni maskini. Huyu president anazidikishwa na gari ya ubaine, kuna shida gani? Nikech ginyamburko madongo mamodo petrol tweta makata ka gimodo petrol kaka gidonje petrol station gimodo tweta kaka kochopo kama koro petrol onge Kenya ka iduogi nuwango na tine kata mna petrol achiel petrol station achiel ginyalo tieko nikech ging'eny. To maduong' moloyo lwenj mibadhi gikoni monego ketie ong'ala manyime. Akishikwa ni mfisadi. Na imekuwa proven na koti ya kwamba huyu ni mfisadi. Yule tunamaliza naye siku kidogo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Baso di humor machuo kendo udugo banda kamatina no ka Steven Ndiwo wuod kadem diru mawacho na mor gi chenro marangi chwel Ramogi TV ler kabisa diru maeria Kairo kamana nya Steve. Alfredo Kute kutoka Homa Bay tunaomba mkuu wa shule wa St. Camillus Ojunge waache kupiga wanafunzi sana. Okay. Haya, wawinji gavano Fred. Ma Victor Wasonga ka wuko seno beta. Uyimure Trevor. Ero kawantie maber jaduong' dinade. Wano mor te kaka jo Arsenal kalure gigni 22 musirito. Ero kawana inya Victor Wasonga. Anre wuoda genga kadem maneno news e yo maler. Wach mar ng'anyo to okber. Gino omiyo piny odhi asara. Ero kamana inya mano ng'anyo to nokoro noserumo. Gimorengo nowacho rach kabisa okonego beni yiene mondo wuok kamano. Ma Kennedy Jakarombe City Kisumu. Ero kamana inya bas wadugo bang' dakika matin kik dhi mabor ahinya. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open place